wane ka bika wachane wono kampo very ka amo mo tomni ara biro gani mo ka to machele mari wakao kamanga mawe ni nga ini ki odongo wa odongo ema ko tomni el kanye uyoma ragengni uyoma ragengni tijadi tarika chiel maen muna banda lariyo kende nyik bande luongo ni nga BIBITEX mawang ni mama teri out ateri dio chawa wakongo wa matini chwara ngino matini je donjo selling simia dek kubiru ji ariyo twanyalo wuoyi misos donjo wakao kapul miedi kawa bagen gini miti mana tero nere sama chon BIBITEX uyoma ragengni korgo dongo kawuono kiawa